Sini wadhi chake Twak marwa koro chakore sani wendo na nitiere kanke no dani wagawane kode mbaka wang'iyane nto rameny marwa makawuono menyo ikruok ne penj maduong' ma higa ni. Penj ni oting'o penj mar jo grade mar 6, penj ni oting'o penj mar jo klas 8, kaso penj ni chako ting'o penj mar jo klas 12. An ka koda jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje NAT Hesbon Otieno par ni jopuonj igolo kendo itero mondo mi mokwongo giiko nyithindo, mar ariyo giseto penj ne nyithindo, mar adek gidhi ging'iyo kaka penj ne timo, kendo mar ang'wen nyaka Ramogi ginono penj ni eka bang'e to iriwo kendo igolo duoko ma samoro nyiso rang'iny kaka jopuonjre osebedo ka timo. Moko bende samoro ng'ur bede ni nitiere kaka both moko nyalo bet. Mane momiyo ikruok mar jonyuol, ikruok mar nyithindo, ikruok mar jopuonj kanyakla kod jogo duto mantiere sekta mar weche mag somo eno ni penjo timore makare. En gima ochuno ahinya mondo bed ni wat kete rameny odhiambo ma kawuono e lo Lidia Okeyo nyaka Ramogi wacha ko Twak marwa e rameny piny machiegni. Jopuonj kendo amora ahinya ka yudo thuolo mar doso gi nyaka Ramogi ajwanko kale Ramogi TV odhiambo ni. Erokamano ahinya owadwa Bati, kendo erokamano kuom rwaka e studio kendo ni mondo wagoye mbaka e weche mag somo to gi weche mag penj. Mokwongo kapok wadonje Twak, tadwa kawo thuolo ni makende mondo achiw mos makende ne owadwa Collins Oyu, ma en jagoro maduong' mar jopuonj mar Kenya National Union of Teachers. Masira mar apaya mane oyude yo Yago, kindu Yago gi Kombewa, to Nyasaye ber ni ngimane Nyasaye na okungo ma en to gi derepe ne oginyore. Koro mano wadwoko ne Nyasaye erokamano kendo wacho ni mano gima notimore maber. Erokamano ahinya jaduong'. Mos makende wan bende ne japuonj Collins Oyu, kendo mana kaka iwacho no Nyasaye ber orito gi kata bed ni masira notimore to gin kare. Japuonj, ikruok mar penj chakore karang'o? Mae gima jasamoro ji nikech ji wacho ni wan koro wadhi lemo ne nyithindwa koro penjo chiegni, wadwa ni mondo waik gi ne penj. Ikruok mar penj chakore karang'o hie? Ikruok mar penj chakore ndalo ma nyathi odonjo e skul mochako somo. Ndalo ma nyathi bedo enrolled nodonjo e skul modonjo e klas. Kanye kama japuonj chako iko nyathini. To ok ni iko ne penj ni penje ma giming'eyo ni gima biro bedo giko. To ike ne bedo donjo e gimiwacho ni labor market. Koro en ike kuonde mang'eny to penj ni koro en obiro ni mondo wapimane ni to ndalo mosebedo kosomo ni nitie kiwango mane mar somo moseng'eyo. Lakini ikruok chakore ndalo ma nyathi donjo e skul, ma kata chieng' mikawo nyathini kitere pre-unit, kitere class 1, seche mitere e skul no, mane sechako mana iko nyathino ni mondo bed nyathi manyalo timo penj manyalo pimo gik mosesomo to gi kiwango mosechopo. Okay, ka wang'iyo penj ma itimo, nyaka gie sani nitiere penj machielo mar grade mar 6 ma bende odonjo achiel kuom penj mitimo e higa ka higa ka nyithindo wuok e primary koro gidonjo e junior school, ma bende wacho ni jomoko niluongo ni junior secondary, wacho ni winjo bende niluongo ni junior school. Nitiere penj mar jo klas 8 ma bende dhi timore higa ni kapok koro wilruok obedo ahinya ka koro ji tiyo kod lai manyien mar CBC ma koro nodonjo ni kod penj mar jo klas 12. Ka wang'iyo kinde ka kinde nitiere ng'ur mosebedo ni penj samoro ok timre maber. Duoko moro nitie manyo gol gi report moro mayango ni nonro moro nche notim ka to wacho ni nitiere ranyisi ni kuo mar penj nobedo kata penj mancha notim e higa mokalo. Gin ang'o ng'eni mowinjo bed ni itimo kaka penj mar ni nyathi kodhir ni odhi kata mana e tat somo, nyathi kodhir kowuok e okang' achiel kodhi okang' machielo, to odhi ka adieri gima owuogo ka nyiso ng'ama odhi bedo en mbele, nikech samoro digni nyalo bet mbele ka koro yudo ka gik moko medo ridore nikech ng'ikruok mabedo gi rode manyalo nyayo kuo mag penj. Mokwongo gima miyo kuo mar penj bedo en gima ne kane Presidential Working Party obiro to ne wanyiso gima ber ni system machon ma skul ka dhi timo penj to dwa ng'iyo ni gipiem ni skul mane moloyo to skul mane mobedo namba 2 kata mane moywa boto. Koro kanye kama ne koro kuo bire ni mondo skul onere ni timo penj maber. Koro ranking ema nomiyo ji chako biro gi yore mang'eny manyalo bedo ni jopuonj kata joma ochung' ne penj dwa ng'iyo ni ere kaka ginyalo konyo nyithindo
mondo nyithindo gi katimo penj ginere ni gikalo. To iyudo ni kata penj gi kane nyithindo timo gi magikalo, kata ka koro gidhi e okang' mabiro mar luwo bang' kama ne gintie. Yes. To iyudo ni koro that transition ogibed nyithindo molony manyalo bedo ni ginyalo ng'eyo ni gimotero gi okang' no gidhi time ang'o nikech ne penj no ne gisekwale chon. Koro kane koro CBC odonjo, koro king'iyo nyithindo koro ok watim ni en examination, en gimiluongo ni assessment, ni nyathini en ang'o moseng'eyo manyien manyalo miyo kata kotiyo gi pache kata kotiyo gi wiye en nyathi manigi lony moro makoro ok ni opiem gi nyawadgi kata e skunde piem. En koro ni ang'o ma osepuonji ma nyithindo gi ong'eyo. Emomiyo koro KPSEA ma nie grade mar 6 en gima ber nikech en koro en assessment, ok en examination. Koro mano gima ber manobiro. To competition mane nitie choncha, koro macha mane miyo koro ji dwa ni mondo gipiem, to piem no mane rach. Ma itemo wacho ni penj mar KPSEA mar jo grade mar 6 ni en onge gimoro amora manyalo kata sami sete mondo nyithindo wach ni an nikech isete gi ji, isete gi jopuonje. Ntiere kaka ji ngalo ni mondo wanene wan nyithindwa orieny ahinya e assessment ni. Donge ma kipiem moro bende piem ni nyalo wuok awuoka ni rumaruma dichiel kamano jopuonje. Ing'e ni pach dhano to en pach dhano. Nikech pach dhano mabiro ni to kata ka en assessment ni, dipo ni wanyalo piem. To piem ok onego bede nikech assessment en nyathi ka nyathi, ok en skul ka skul. En nyathini, ang'o mong'eyo, ang'o manyalo konye ngimane mosepuonjore mong'eyo. Emomiyo iluonge ni assessment, ni in kaka Bati. Yes. Ang'o ma ilony godo miseyudo ka manyalo konyi e okang' mabiro. Koro weche mag piem ok onego donje. Be momiyo kata ka results mag assessment wuok, ok pime niya ni skul ni otimo nade ka kobedo compared gi skul moro. Ena ni nyithindo manie skund ni ere kaka gi perform. Nyithindo manie skul moro cha ere kaka gi perform. Mano e assessment mabiro e weche mag KPSEA. To mano e gima koro wadwaro ni mondo odonji nikech mano biro konyo jopuonj to ng'eyo ni nyithindo nigi talanta mane, gichal nade, lony mane ma gin godo. Koro mano ema onego every other person kata janyuol kata Kenya National Examination Council onego ng'e ni lony mane ma nyathini ni godo monego bed ni bedo encourage. Mano e gima ber e assessment. Nyaka koro samo wuoyi ni pod itimo penj ma KPSEA go to bende itimo penj manyachon mar 844 cha por gintiere jo klas 8 dhi timo higani madonjo e sekondar mane ji ong'eyo mapile pile cha form 1 kata klas 9 kadhi mbele nyaka klas 12. Ginang'o gini ma nyaka tim mondo thir wach mar kuo mar penj gi e sane nikech samoro nitiere gik moko mosetim. Kata ginang'o gini mwanyalo ng'iyo kapok wadonjo e gik minyalo thir. Gin yore mage ma kopo ni janyuol kata nyithindo neno to giwacho ni chal ka gima nitiere dwaro mar gajo duoko moro mabiro mbele ka kata mana kowuok kuom jopuonj kata kowuok kuom moko kuom tend sikunde nikech oseyud ni samoro jopuonj bende kaluwore kod duoko mar nono manyono tim ni nitiere jopuonj, joset penj kaachiel kod jonyuol tudore mar neno ni nyithindgi oyudo maling'ling kotende gi wach mar penj magidhi timo. Ing'eni seche ma janyuol kata japuonj kata ng'ama otelo ne penj dwa nyiso nyithindo ni gidwa konyo nyithindo ni mondo nyithindo go tim maber e penj kata dwa konyo jonyuol ni mondo jonyuol one ni nyithigi timo maber. Onego bed ni nyathino nyalo wuok oko nikech en nyathi ma wiye riek kata en nyathi maneno ni kato gidwa kelo kuo to kuo ok en gima ber. To kata janyuol onego ne ni nitie kony midwa mi nyathina ma ok bi konyo nyathino e future ne manitie. Koro weche gi onego bed ni ging'iyo mondo kik bed ni koro ka ng'ato biro to odwa ni mondo entice ni wadwa konyo nyathi kata wadwa konyo skundi mondo tim maber. Koro weche gi onego bed ni bedo cab. To ineno kata ka ministry owuok oko ka wacho niya ni gidwa konyo mondo kik bed gi kuo penj. Ni koro penj ibiro kaw diriyo, ikaw gokinyi to ka nyithindo osetimo penj to answer sheets iduoko ato kendo penj moko ikaw.
mago measures ma ministry keto, lakini ministry kata koketo measures go ok onego bed ni koro giketo ni koro chal ka gima security moro ma koro ng'ato neno ni ma security moket. Ka dipono mi tich mar chung' ne penj, bed ng'ama nigi ratiro mang'iyo ni penj madhi chung' ne ni, duoko madhi wuok ni en duoko makonyo nyithindo, konyo jonyuol, konyo skul, to ok en duoko moro ming'iyo ni en duoko ma kowuok to ni skundi ni okalo, skundi ni orem, kata nyathi ni okalo to nyathi chorem. Koro ma tich ma onego bed ni ng'ata ma ni tich mar chung' ne penj, ong'iyo maler ni ma tich momiya mondo akony nyathini, mondo obed ni nyathini nigi future ma onyalo chung' ni nyathi mong'e ni penj chal nade. Japuonj, erokamano ahinya. E kinde ka kinde ka itimo penj to samoro iweyo ting' ne japuonj. Ahinya samoro iting' ne japuonj tiyudo ka samoro weche bedo matek, kendo ji penjore ni dipo ni wach mar penj ni en mana gir sirikal, nikech koro kogole to wach ni ndalo ma nyithindo timo penj koro wewe e lwet jopuonj. Ting' mane ma jomoluoro kuonde ma jopuonjre gi wuokie, the society kata the community, ting' mane ma janyuol ni godo sama ikruok ne timo penj machalo kod ma gin ang'o gine ma nyaka winjo bed ni mondo nyathi odhi otim maber, mondo nyathi odhi otim kaluwore kod nyalo mare, okenge mag winjo bed ni keto? Mokwongo, janyuol ok onego bed ni, nikech nyathini en nyathi modongo e lweti, en nyathi monego ing'e ni nyathina ne chakre nochako dongo e lweta, odongo e kiwango machal nade, en nyathi ma nigi growth machal nade. Nyithindo opogore, ok inyal pimo nyathi achiel, kata ka bed ni magi nyithindi te, ok inyal dwaro ni mondo gitegi chal, nikech mano ok nyalre. Koro ing'iyo to ing'e kak ability ma nyathini kaka onyalo timo, kaka en tiyo. Ma kata kodhi timo penj, ok ibed gi expectation mokalo giming'e ni nyathini nyalo bedo godo. Emomiyo koro ing'iyo ni to nitie kuonde ma nyathini nyalo lonye, to nitie kuonde moko ma nyalo tame. Yes. Koro kik ibed abeda ni idwa ni dir nyathini ni mondo otim gik ma ok nyalre, gik ma ngimane po osetemo to ok dhi tiyo. Koro onego bed ni in ikonyo nyathini kuonde ma en gi lony, ma en gi teko, iluongo ni strengths. Kuonde ma en gi strengths itemo konyo ni mondo kuonde go onyae, wuoge, obed ng'ama inyalo neni kato no wuok maler. To kuonde mineno ka nigi weakness, kata bed ni idwa konye, to ok ni gin kuonde mi concentrate. Kata gimoro ni wacho niya, yes, ni nyathina ateri e skul ni mondo ikal penj. Achulo ni pesa mondo ikal penj. Achulo pesa, ni atiyo gi pesa mang'eny mondo ikal penj. Mano kik bedi. Nyathino onego bed niya, en odhi e klas, nitie gima onyalo timo maber ming'eyo. Nyise ni nyathina, aweyi thuolo, agoni dhi tim penj, itime yo malong'o to the best of your ability, to abro mi kony moro amora midwaro. Be seche moko be janyuol wacho ni abro lemoni mondo itim maber. Nyathi bedo gi encouragement, mong'e ni gini ok en gimiluongo ni a matter of life and death. Ni kama kakalo to jonyuol na bro kawe matek. Janyuol chiwo environment maber ma nyathi ong'e ni an gi support ma janyuol gi ability ma an godo, ma kadipo ni kata katimo penj to janyuol ong'e ni my ability ma an godo, my area na mar strength, to my area na mar weakness. Aparo ni kama notimore to nyithindo be biro bedo in a very relaxed manner. Be ogibedo gi tension moro mabiro ga seche mane ka ng'ato dwa dhi penj to koro ina tense, nyathi ok dwa chiemo, nyathi osiko kata odang' ni adang'. Mago koro rumo, koro nyathi bedo gi concentration ma pache ni kama penj nitie cha. Ena penjo wach mar jonyuol kachiel koda kuonde ma nyithindo gi wuokie. Rem en gimoro amora ma ng'ato ohero mondo mi obed ni en achiel kuom jok miwacho ni orem ka nitiere gimiluongo kamano e manyo rieko mar piny Kenya. To nitiere samoro kaka society kuonde ma ji wuokie osebedo ka hinyo kata miyo chuny nyathi dolore kaluwore kod sama wacho ni ma koth rem ke otimore na gik machal kamagi. Society nigi ting' mane? Nikech kopo ni nyithindo oma chia margi mar chunygi mar bedo mojawore, to gini nyalo thiro kata mana duoko margi. Society kama nyithindo the opportunities near society. Nyathi ka nyathi nigi opportunity ne society kama entiere. Emomiyo society onego encourage nyithindo. Ok onego bed ni wacho ni un kothu en koth rem. Ni dala ng'ane kuma nyithindo rieke.
kor ng'ane ma kaka idhiye to kata chon niwacho niya kidhi nyombe dalacha mache ka koth rem lilo kacha nyaro ok nyal dhi tede kata wuoyi ok nyal kawo ok nyal kendo kae. Mago gik mane kelo weche moko manyalo pogo ji e society onego bed ni rwako ng'ato gi talents ma en godo kata ng'ato gi ability monyalo timo. Ok ni koro ibedo judge ni in koth ok nyal survive kata kadipo no miu penj moro ni magi kata komi penj sani to dhirem. Mago ok onego bede. Society onego appreciate ni nyathi ka nyathi nigi gima onyalo timo. Makoro kata kadipo ni nitie transition makoro nyathi no high school no biro society to en gi entry point monyalo bedo ni no tieko school to nitie gima onyalo dhi to konyo go to society. Samoro bedo ga ma timore sikunde moko. In isewuotho e sikunde mathoth kendo iseromo gi jopuonj mathoth. Nyithindo bende mathoth, jonyuol bende mathoth. Nitiere ka samoro e sikunde ka iseto penj, assessments, iseto penj mag piem e kind sikunde kaka makoro ka ndalo penjo kayo. Tiwacho ni sikund ni dhi piem gi sikund ka, gidhi piem ka skul moro kata sikundi abich mawuok e gweng' achiel, giwacho ni waketo remondo nyithindo. Gigi nitie kaka gihiko nyithindo ahinya ne penj koso gin gik ma samoro nyalo nego chuny nyathi sama nyathi koro ikore ne penj. Nitie gik moko ma gitimo tiwacho ni nigi advantage kata disadvantage. Weche ma keto ni nyithindo piem ne skunde ni piem gi skund cha, piem gi skul moro cha. E gik manomiyo koro kata kuobe donje. Ok onego bed ni upimo tekreu kaka skunde mopogore. Ne skunde ni pimo tekre ne gi skunde cha. Mano gima ok bi konyo skunde. Ok onego bed kata kadipo ni useto penj. Ok onego bed ni penj no en mar pimo ka ability mar skunde ni gi skunde cha. Penj ka ne bed ni nitie gima udwa timo miluongo ni common. En gima ung'e ni kotime. En gima very honest and sincere ni udwa konyo nyithindogi. Ok ni udwa keto piem more. En ni udwa konyo nyithindogi mondo nyithindogi one niya nitie kony moro mabiro. Sani sirikal ok oyiene penj makamago. Ok oyiene penj miwacho ni skunde obi kanyakla ni mondo gibed gi common exam. Nikech ne giseng'e ni mano duoko nyithindo chien. Nikech nyithindo ma iyudo ka seche ma kata nyithindogi ka gikumo skul. Ka gidhi ot to giwacho ni ne un skundu walo un boto koro kelo a lot of antagonism kind nyithindo. Koro weche makamago ok onego bede. Skul ka skul okaw ni nitie kaka gi accomplish syllabus ma gin godo, joka be nitie kaka gitiyo gi syllabus ma gin godo. Ging'e kaka ginyalo puonjo nyithindo to gi assessment ma ginyalo miyo nyithindo go mondo nyithindo go obed ni gimako gik mipuonjogi. Koro weche mag piem ka kikikel. Seto penj ka nitie kaka yulo bende osebedo e sikunde moko ma achiel kuom gik ma usebedo kuywago kaka riwruok en nok mar jopuonje sikunde. Ang'o mutimo mondo mi magi kik bedi e kinde makoro ji dhi mbele nikech piny tol sudo kaka piny medo sudo samoro nitiere okenge miketo. Wach kata kowuok e chakruok mar seto penj. Iyudo ka samoro nyithindo moko nosedhi mbele ahinya. Tiwacho ni penj ni kitime tidwa ni tim assessment ma average. Itim assessment ne nyithindo te. Otim assessment ne bati ma samoro ne gin chien e weche mag kaka ne gipuonjore. Assessment odhi okawo nyaka mbele kacha. Timo assessment ne ng'at machielo ma samoro gin ne gisedhi malach ma gichak giduogo kendo ma gichak ginuoyo kendo gigi mondo nyithindo bed gi winjo gimako gik ma gigi dwani mondo ibi gitim mbele. Ma ere kaka samoro nyalo hinyo ikruok ne penj. Mokwongo nitie skunde moko ma ka gidwa admit nyithindo mondo donje skul gimiyo gi penj moro ni entry exam ma kadipo ni nitie marks mokiyudo to koro skund no ok nyal donje. Mago ok gik maber nikech kiketo ni nyaka mi nyithindo gi penj mondo ekaw gi e skul. Biro yudo ni nyithindo moko ok nyal yudo thuolo mondo gidonje e skul kata skul maber manyalo miyo ni kama ne giaye cha nyalo bedo ni nok giyud puonj malong'o. To okel gi kani mondo gidonji mondo puonj ma giyudo ka obed en puonj malong'o maber. Koro kiketo ni nyaka imiye entry exam moro ni mondo otim mondo ekipim kidhi kawe kata ok ikawe. Ok apar ni ikonyo nyathino. Nyathino onego ing'e ability ma en godo kata seche mokele skundi mondo idonj mondo som.
ing'eane ni nyathino obiro ka wan kaka jopuonj obiro ni mondo wakonye mondo obed gi future, obed gi ngima, obed gi ng'ama nyalo mako somo emomiyo kele. Koro weche moko mag nichuo entry ok onego bedi. En nyathi kobiro to nitie vacancy e school, nitie opportunity mar somo, nyathino mi thuolo mondo otim ang'o mondo somo. Koro emomiyo kata weche mag competition ni skunde ne timo maber maloyo skunde cha. Jopuonj gina jopuonj, nitie iwacho ni environmental difference. Nitie gimomiyo skund ni ok tim maber maloyo macha. Nyalo bedo ni macha nigi jopuonj moromo, to moro ni staffing, to gin skunde mani machiegni, moro cha staffing ne ni ber, moro ni staffing ne ni piny, moro cha jonyuol are cooperative, moro ni jonyuol are not cooperative, moro cha nigi facilities manyalo nenore ni ber manyalo kungo somo, moro ni to pod yware nikech facilities gi pod onge. Koro kiketo ni idwa compare ni nyathini ni e skund ni, nyathini ni e skund cha, ni nyithindo gi ok onego bed ni miyo equal opportunity mana ok ber. Emomiyo onego bed ni kata ka Teacher Service Commission timo posting e skunde, onego ging'e kaka gitimo staff balancing. To serikal notimo maber ni ne giniko jopuonj kata tipo ni ne giniko gi as interns, mabe pod wayware godo nikech wadwa ni jopuonj mondik as interns obed permanent and pensionable. To kata bed ni ne gindiko jopuonj miluongo ni interns, jopuonj gi bedo balanced e skunde maber, ma ok bed ni skunde moko nigi teacher gi jopuonj ma kiwango gine piny, numbers gine piny, teacher pupil ratio. Yes. Kwan jopuonjre kopim gi jopuonj. Yes. Onego bed ni school ka school nigi opportunity machal gi moro, mondo koro bed ni kaka nyathi nyalo puonje school A, the same nyathi ko kele school B, pod oyuda equal measure of puonj mano onego bed no oyude school mano odhiye. Wasewuoyo kuom nyithindo gi ikruok margi, kaka inyalo ikruok nyithindo, jopuonj. Kinde mokalo chien koting'o penj manyol gi duoko mare makoro maluwo ni, ng'ur nobedo ne jopuonj manoseto penj, jopuonj manodhi ma ong'iyo penj gi, jopuonj moduogo nono penj, nodek kapok ochulgi. Ma nyalo miyo jopuonj bedo kod ng'ukni, nikech sama ng'ato kawo thuolo mare modhi otimo tich moro, samoro ogeno ni mondo oyudie gimoro, nikech en singo. Ka oponi onyisgi ni idhi time nono, to samoro jomoko bende nyalo chiwre achiwa ni wadho atin wakonyo nyithindo. To nikech ma en gima okete winjruok ni ibiro mi ng'ato erokamano moro bang' timo tijni, ma notimore ma ng'ur nobet. Higa ni dhi bedo machal nade? To bende ma nyalo goyo chuny jopuonj e keto maino e ng'iyo rang'iny mar kaka irito penj ni mondo duoko yudre, duoko ma onge kod kuo kod gimoro amora nikech manyalo nyiso chilo moro e penj. Gima ero gi jopuonj ni jopuonj jomo chiwore, kata seche mane weche tek, jopuonj nyalo ng'ur matek magiwach ni wang' ni ok wadhi chung' ne penj, wang' ni ok ochung' ne penj, jogi ne ok ochulo en good time. Tuyudo ka penj obiro to jopuonj mane nigi ng'ur mawacho ni wang' ni ok ochung' ne penj, jopuonj mosendikore ni gidhi timo ang'o? Gidhi chung' ne penj. Koro jopuonj joma beyo, seche ma igi owang' cha to wigi wang', lakini ging'e ni penj ni en gima duong' ma ok ginyal weyo ma ok gichung' ne. Mondo nyisi ni NEC nyocha olando ni jopuonj primary ok nyal chung' ne penj mar secondary. Jopuonj gogo ema nyomo ogo koko ka giwacho ni wan jopuonj ma primary wasebedo kwa chung' ne penj, kata penj secondary wasebedo kwa chung' ne. Ere kaka inyalo tamwa ni koro kik watimo kik wachung' ne. To penj secondary ni biro yudo jopuonj kane moromo ma biro timo invigilation kata supervision koko miwa tijno. Mano hera ma japuonj ni godo e chung' ne penj ni mondo penj otimre e yo malong'o, nikech japuonj ong'e maber ni penj ni ka gichung' ne mo gichung' ne e yo malong'o to penj biro bedo maber. We mana nyisi ni ng'eny kuom mar penj ok timre e centers kaka iwacho cha. Kuom mar penj ng'eny gi itimo ka jopuonj osetimo tijegi mag chung' ne penj, mag dhi gi nono penj, mag chiwo kuma onego bed ni dhiye. Koro joma tiyo tije ma gidwa tiyo kuonde ma gitiyo ni mondo gilok duoko mar penj joma remo penj. To kasewacho mano, higa mokalo jopuonj nochung' ne penj to nochul gi Julai pesa ma nonego bed ni chulo gi Januari. Sani bating'e maber ni nyocha omed kata nengo petrol.
ka petrol ni kan ne ndalo cha pesa mimi jopuonj tin in fact invigilate mio 1600 and I think 643 ka mi 1643 January ndalo ma petrol nengo ne en kata 150 per liter to pesa no gileo godo gidhi migo July seche ma nengo petrol no koro sea kacha obire siling 1200 koro pesa ni cha to gimede en pesa ma gidhi mincha ineno kaka koro value mar pesa manonego bedi mi seche ma nitiyo tijita ok chal gi value mar pesa mimi sani onego bedni seche mitiyo tijcha ti imi pesa no nikech mano e justice mitimo seche monego bedni ichuli pesa ma e tich mitiyo seche go mano be met pesa no seche momi kata bedni en pesa matin nikech gisebedo ka gimiyo jopuonj pesa no kata ka diponi en pesa matin to miye wang'e kar sa omet molo seche ma gibro leo godo gimi ka tayari kata chunyi osejog gi pesa no to kata pesa no komi koro ok konyi kata kama ni pango kode ni mondo ibiti godo emomiyo wanyiso serikal sani ni kaka penj dhi chakore ikruok magiseluongo jopuonj mondo gimi jopuonj lony kaka gidhi chung' ne penj ka gidhi bedo piny gin be gi pesa ka en treasury ma pok ogolo pesa gidhi ir treasury to ginyis treasury ne ko dhi onyis treasury kit jopuonj ok tol pesa treasury machiwo pesa ginyis treasury no gol pesa chon mondo ka jopuonj otieko tijgi ni pap to gin be gitimo giyudo pesa gi mondo jopuonj odhi dala komor ok ni kendo ka yuarok dwa bedo kaka ne wayuare kod nek January ma koro ginyiso ni by July gidhi chudo to kendo July no ka gichudo gi pesa mar financial year mobiro next nikech nenore ni pesa no giiko wang' ni onego bed ni giiko pesa chon mondo ka jopuonj otieko tich tichulo. Ang'o momonou kaka jotelo mag jopuonj bedo gi winjruok gi sirikal mondo timne jopuonj kata chudo moro ma adundo machon miluongo ni down payment koro wacho ni wamiu ma mondo uchak godo tijni mondo chuny japuonj kik bed gi dolruok e kinde modhi timo penj nikech samoro japuonj wuok ogwen to ang' oduogo odhiambo ka bendo ool kendo odwa ni mondo duoko cha obed mano manyiso nyalo mar japuonjre e yo makare. Ing'eni issue mag chudo down payment kata kwacho ni nitie down payment mano ing'eni gima en negotiable between ng'ama chiwo tich to gi ng'ama imiyo tich to wan ing'eni apart from loso gi serikal kaka ineno koro wajiwo serikal ni mondo otimne jonono maber wan wachung' ne jopuonj ting'eni agreement moro amora ma wan godo gi Kenya National Examination Council to onge one agreement ma wan godo en gi Teacher Service Commission. Lakini mano okomono wanyiso nek gik mabeyo manyalo konyo japuonj mondo mi japuonj ochung' ne piny maber. Emomiyo wasebedo kwanyiso nek kendo gin osiepewa, they're our friends nikech we share profession, we share the same challenges and gitie bwo main ministry ma CS education to gi joge watiyo godo maber koro wanyiso gi kata weche mineno koro wacho mag chudo in good time wanyiso gi nikech weche mag down payment nyalo bedo ni seche moko ok nyal tiyo nikech kata wan ka ji tiyo tiwacho ni tiek tich mondo chuli koro emomiyo jopuonj wuok oko ni wan wayie mondo watiek tich mondo chulwa koro gimwa nyalo ywago ok ni mondo migi down payment moro ni mondo eka giti gimwa ywago ni pesa ni be komi nikech en pesa matin kitiyo ndalo adek to imi siling 1,600 ndalo adek mano siling 4,800 down payment mane midwa miye pesa ni itie ndalo adek imichung' ne KEPSEA kata ichung' ne KCPE to mi pesa ni dichiel siling 4,800 idhi e supermarket kata itim ne nyithindi shopping ikel gimoro maber koro wach down payment kiko wachi to wach ni pesa ni seche ma japuonj otieko tije to miye pesa dichiel. Japuonj aneno ka thuolo mar warumo wawacho weche manigi chi ahinya kendo manyalo konyo oganda. Adani ibede gi ote ne nyithindo, ibede gi ote ne jopuonj, ibede gi ote ne jonyuol,
bede ne gi yote ne society e kinde makoro nyithindo odong' gi ndalo manok kende to gitimo penj. Mane wach mana ni wach mogik wacho ne jonyuol, iwuoyo gi jopuonj, iwuoyo gi nyathi, iwuoyo go ganda ma winjo wagi sani. Mokwongo kachako gi nyithindo. An mokwongo an nitie wuoda ineno class 8 ma emede timo gikni. An gi wuoda ma dhi timo class 8 no. Koro akaw thuolo ni makende. Ni nyithindo ma dhi timo class 8 mogikni. I wish gi success mondo gidhi gitim penj gi mijing'o monego bed gi last kick maber madhi miyo penj no nyithindo dhi kalo e yo maber, e yo maler ma gidhi tieko weche mag 844 nikech gin last cohort e yo maber mayom. Koro akwagi ni giketa chuny mokwe mondo gidhi gitim penj e yo mokwe, kik gibed gi pressure moro amora manyalo miyo ok itim maber. To be onego ging'e ni penj is not a matter of life and death. Ok en gima miyo gini koro kok gikalo penj to their future is doomed. Gibed ni ging'e ni penj kaka gisebedo ka gitimo penj moro amora. Penj chal. Gina penj ma gidhi timo to gidhi yudo grades gi. To sani wan gi gimiluongo ni 100% transition. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo kuma obiro dhiye mondo odhi omedre. Koro nyithindo tema ni matimo penj be obed KPSEA nyithindo matimo KPSEA gitimo environment maber. Naneno ka manotimo last year gin kata ogidew kata sama gineno ka komigi 2 hours be gineno ka ng'eny negi gin onge seriousness magikawo gi penj. And that is the environment. Nikech an assessment man environment monego bedi ni ok in gi pressure moro mineno ni this is a matter of life and death. Ikawe softly. Nyithindo madhi timo KCSE be onego ng'e ni sani wadwa ni mondo ayaw environment mar somo ma every child can transit. Emomiyo seche moko be wang'iyo ni qualifications ok onego bed ni irido ni qualifications ni nyaka ichope kiwango makama eka chieng' moro ni bed kata lawyer. Watieki. Ng'ato ka ng'ato nigi okang' monego bedi. Koro mano ne jonyuol. Wadong' gi dakika achiel kende. Nyithindo jonyuol kik uket ne pressure nyithindo. Alright. Nyithindo no unyuologi ung'egi kaka gichalo, konygi uru gitim penj mondo gitiek penj e yo malong'o. Ne jopuonj kata be ni pod idiyowa gi joma diyowa gi puonjo to ahero, tijni be wahero, assessment be en marwa. Nyithindo gi kokalo to wan be mwamor ni tijwa watiyo e yo malong'o. Koro watiyo atiya maber, wakony nyithindo gi gidhi gitim penj to ka results owuok pod wana kanyo kaka NAT wabiro chung' kodu e yo maratiro. Erokamano ne japuonj, erokamano Hesbon Otieno kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo ng'ado rieko ne nyikwa Ramogi jwang' nyakwa Ramogi. Mano ema kelo e giko mar tok marwa mar Rameny Piny. Ni an ka Iloli Dio Keyo wendo na Hesbon Otieno ma en jalup jagoro maduong' mar riwruok mar Kenya National Union of Teachers ma bende yudo thuolo mar ng'ado rieko kendo jiwo jopuonjre madhi timo penj. Wan bende wakawo thuolo ni ma ohiu kata ma omondo mar kwayo no hawi maber e penj mudhi timo mijing'o kachiel kod keto Nyasaye mbele. Nyinga en George Batielo, jomosiro weche manyien kachiel kod Rameny Piny. Twak marwa oriti masani waromo saa 3.